Tim mar Kenya Harambee Stars nobago orako margi e piny mar Morocco motelone tugo mar osiep e kindgi gi tim mar Chad ma ibiro bagi alap ma Marrakech piny mar Morocco odiochieng' makinya. Timno mane omolo e pinyno mar Morocco chieng' tich adek nodhi nyime gi timo ikruok margi ka gin gi geno mar yudo loch mokuongo nyaka ne kocha manyien MacCarthy chak tayo timno. Jogo matayo tim mar Harambee Stars okwayo jotugo mane ok oyudo thuolo yuoro e tugono mar osiep mondo oti matek giyud thuolo mar donjo e Harambee Stars motelone tuke CHAN mibago dwe mar 8 higani. We have selected the very best at the moment, and of course, as the coach said earlier on, there's more room for players to come on board. So the ones that have been selected this time round have got a very, very good opportunity to show the coach what they've got, so that they can be part of the team going forward. Sisi tuko happy, tuko na umoja na tumetrain kwa pamoja, tunapendana. So sote tuko hapa kurepresent our country na hakikisha mashabiki wetu kwenye mpo tutawapatia hiyo results yenye mmetegemea ama mnatarajia kutoka kwetu.